do kilo chien kapok penji lal gi yuto mano marang'anyo mano bakage kinde mabende timora par marang'anyo mar higa mar 2024 nyaka sani tipo mabende wasebedo kwaneno mana ng'anyo e kaunti man ma Mombasa, Nairobi, kanyakla kod kaunti ma Nakuru bende waneno kanyo ka nitiere oganda mabende nobedo kanyo e apaya wantiere gi jofwambo magwa mabende biro bedo ka kelonwa picha mago kata mana tipo mago mag kinde ka kinde. To gor king'iyo kata mana ka watimo rapar mar ng'anyo mar higa mar 2024 nyaka sani nitiere gik mabende ng'anyo ma kamano nokelo gi lal mabende nobedo. Ineno ni lokruok mane manobedo nikech ka waloso kotenre kod cabinet naneno kanyo ka jatend piny Kenya noriembo cabinet duto nowe mana Musalia Mudavadi. Nyaka sani wang'eni nitiere jotend migepe mabende noriemb mabende nomilemo mamoko. Sani weche mag abductions ndicho pod nitiere nyaka sani. Ineno ni en ang'o molokore to ang'o ma pod dhi mbele? Erokamano, aparo ni nitie yuto moyudi kaluwore katenore gi ng'anyo mar higa mokalo. To nitie gik mabe pod gin work in progress ma pok otimore. And anya wacho ni mosetimore mwaneno properly en accountability. Accountability kowuok kuom polise. King'iyo higa mokalo ne nitiere ji mang'eny notho to onge ok apar ka nitie polis manomaki mano ter e doho mondo duok penjo mag nek. Lakini neno ka sani kaka noneg japuonj Ojwang osemak ji moseter e doho, ino kaka otime piyo piyo. Koro mano nikech ng'anyo manotimore higa mokalo cha ema miyowa ma. Koro mago again accountability ni sani ok en gima yot mondo polisi onega ji kata polisi be koro biro luor kech ka gineno kaka jowetegi mosebedo e yore mag nek mag jogo mane police station kata mana ma mondege ndara ibiro realize ni gifwenyo ni kare tingni onyalo bedo mar ng'at achiel ma en mobiro ting'o tingno kende. Koro apani kanyo mwaseyudo gain maduong'. Kasto ng'anyo ma higa mokalo no be nobwogo sirikal ka neno ka ker mar piny nowuok odiochieng' mokwongo mar ng'anyo no nowuok kojenyo dende ahinya kendo kowuoyo matek iluongo ni kaka strongman, statesman. Tapani ng'ato nonyise ni oganda ma idilgo ok gin jok mar higni ma okalo mane deal kod ker Moi. Magi nyithindo ma owinjo be ni idok chien tiwuoyo kodgi mos ma kendo kano chako duogo ndalo mano the following day tinyalo neno ka no relax moduogo piny mowuoyo wacho ni magi nyithindwa josiasa te nowacho ni magi nyithindwa mano oduogo piny mano keth cabinet kaka isewacho no en mani koro ineno ka nyaka advisors noduok chien to sani king'iyo osemedgi mapani kana kwano gi to ginyalo chopo 16. Iro ka wabedo gi lwedo mar acham ka to lwedo mar achich kelo. Nowacho rais nowacho obiro duoko jogo yani nodwaro lean cabinet, nodwaro ni mondo jok matiyo ne sirikal sana office president mondo duok piny manotim. But kaka nomedo dhi bang' ka gik moko neno ka gik moko medo kwe sana bang' ka nosedonje sirikal malach ni kata broad based tineno ka president nokelo advisors kendo mana mang'eny chuth masani gi maybe ka ok gitin na 17. Koro ka nitie developments ma nitie yut moseyudi to nitie gigo bende ma pod dwaro mondo ti kuomgi. Ta yie gi Salim ni samoro ng'anyo kama jomoko biro donje makel gige gi giwegi. Ng'ato ok nyal kata ng'anyo ni kech jok manotim last year ka jok manonegi higa mokalo gidwaro mana ng'anyo mondo gikel jogi mondo nerne ni sirikal onge gima timo kata matin. Owinjo be ni seche mwa blame gweno nodhi aora iro gwang' to seche mwa blame gwang' to wa blame bende gweno. Koro nitie jo mabiro e maandamano kata mana kawuono samoro pok gibira but nitie jo mabiro mondo mi gin tijgi en ketho mondo nen ni sirikal ok ti maber, sirikal owinjo dhi. Tan naneno ni koponi wa ginene kwa dhi mbele to gik ma Gen Z ne dwaro moko notim kaka finance bill ma higa no wito oko. Ka ni neno kaka ne jatelo ma deal gi weche mag omenda dala ka John Mbadi ino ka ne nitie pogruok ne nitie obiro explain nyaka jopiny odhi e bunge la wananchi onyiso gi ni mai gik mantie kendo kano aneno ka gine town hall
to yuro kan tie a lot of misinformation monyiso jogo ni gik muwacho go gito gionge finance bill madhi somo ni umbe go unyalo some kore realize ni ng'ato kare misinformation no se migi mana mondo gi drive a particular agenda to na ero kaka mbadi no time momiyo ng'anyo kawuono neno ka onge ng'ama dhi wacho ni finance bill no timo ang'o to finance bill pon tie mana kaka ne nitie last year koro paro ni wantie gi hits mang'eny but misses be pon nitie koro nitie gik ma pod inyalo tim kanyakla mondo wa resolve gi uru as a country or as a nation owinjo be nwa riwre uru mondo wane ni Kenya odhi mbele kanyakla ka Kenya nigi kwe ka Kenya prosper to oberne biro bedo maber ne sirikal kendo biro bedo maber ne raia